Kamano. Nikech nonro ma kama kana ng'iye nogolo nonro ma iye lach. Nonro ma kama bende ka ng'iyo nenore ni nitiere yedhe ang'wen ma bende thoth oganda ma pacho kaendi tiyo godo. Mokwongo en kong'o ma kwana tamala 19 mag oganda ma pacho kaendi tiyo kod kong'o. Bang' kong'o iluwo gi ndawa. Ndawa kwana tamala 15 mag oganda ma pacho kaendi tiyo gi ndawa. E thuolo mar namba 3 en mira. Thuolo mar namba 4 en nyasore. To nyasore ni nenore ni biro e okang' mamalo nikech kaluwore kod nonro mar Nakada e kind thuolo mar higni 5 mosekalo nonro ma bende osebedo kotimo. Kwan mag jogo eko ma bende osebedo katiyo gi nyasore omedre kod kwan atamalo 90. Kamano. Wach ma kamano di wacham. Gima timre ni kata ka wawuotho e sikul kuonde mag lony gi kuonde mag mbalariany tiyudo ni ji nigi paro ni ka giywa nyasore to nya konyogi mondo gisom maber. To iyudo ka bende jotelo wagwa mopogre opogre kata mag siasa gi iyudo ka moko bende wacho ni wene ji mondo us nyasore kendo wene ji mondo oywa nyasore. To king'iyo piny ngima duto globally ibo yudo ni nitiere campaign sani mondo ji oywa nyasore. Jomoko dwa no ywae kaluwore gi yore mag thieth, jomoko dwa no ywae kaluwore gi yore mag chamo raha. Koro iyudo ni ma miyo ojende mang'eny donje ywa nyasore. Nikech kaka piny medo yawore mondo ji oti gi yien mopogre opogre. Kaka chike iloke pinje mamoko mopogre opogre. Wawacho gi dho kizungu ni the world in a global village. Gima timre e pinje maoko ok wana isolated. Ok wapogre gi pinje moko. Koro gima timre e pinje maoko wambe wanya gamo timbego. Basta wachako tiyo bedo gi timbego kok wang'eyo ni to rach mane mabiro biro gi timbe ma watimogo. Koro yore mag mer bu kupogre kamano. Koro yudo ni pinje moko kaka ma osedongre ahinya kaka mag wazungu madho nyasore kata ng'eyo nyasore kaka ing'eyo ndawa e Kenya ka yot. Koro yudo ka jotelo magwa moko bende gimbe koro gigamo mano to giwacho ni wambe yienwa mondo wapidhi kendo wausi. Ting'eni nyaka sani bende piny Kenya en achiel kuom pinje ma bende go marufuku tiyo kod yedhe ma miruja ahinya ma mong'ere kaka nyasore. Nyasore e Kenya ka sani chiko koyie mondo ng'ato ywa nyasore. Kuom thieth kata kuom chamo go raha. Koro mano gima ji nyaka ng'e. Ting'eni nyaka wapenjore ni e medruok mar kwan atamalo 90 kaluwore kod nonro ma bende Nakada notimo. Nonro mar 90 medruok mar atamalo 90 to wuok kanye e kinde ma bende koro nyasore bende wacho ni en illegal e pacho ka. Dibedo ni wantiere gi porous borders. Kaluwore gi nonro ma wasetimo kata ma higa mar 2017 gwengewa mag pinje moluoro wagi kaka mag mar Tanzania iyudo ka jo-Kenya ng'ini gin joma ong'eyo ohala kendo ging'eyo pur. Gidhi to gikombo puothe kocha to gipidhe nyasore. To chiro maduong' mar nyasore e East Africa ka en Kenya. Nyaka nene nyasore mara kota ni miuso beche ng'eno ok medre kata uchumi rach machalo nade. Ben mana mach. Bei ok medre ahinya. Ibro yoro ni en beche komedre kipimo gi gik mag mer moko. Iyudo ka en mare no medre matin. Manyisre ni nitiere yot mondo ing'iew nyasore. Nitie gimiluongo gi dho kizungu ni accessibility. Nitie financial accessibility. Inya ng'iewe yo mayot. To nitie social accessibility. Dhano yie or ji ok nya twenyo umgi. Kuma wachope ni dhano koro ok nya twenyo umgi koyudo ka ng'ato madho nyasore. Chal ka gima ging'iyogo. Ji osechako ng'iyogo. Dibed ni arita bende samoro wanyalo bedo ni waseyo jogo ma bende